Penjo makamae adwa ni duok Winnie Mireri kapoki akao pacho mogik e twak mar okinyi makawuono. Wacho kae ne mano mako juanga David Omondi mana at least wacho nyinge mano Janyakach Nyabondo wacho ni Ramogi TV winjore malera. An kod penjo ka idhi donjo e office mar jo children to case idwa tere court. Ochuno mana ni nyaka igol pesa koka wachni no oter e court. To ka ok en kamano, ang'o momiyo ne idwaro pesa ira? Mano penjo ma japenj nitiere godo. Children cases are free. Children cases are free to be filed in court. Ok wachul pesa mora kwa file e court. Lakini kidhir wakili mondo konyi, to wakili to nyaka chul. One gi Advocates Remuneration Order, which is in the Advocates Act. Mangiso wani cases makama ichajo pesa di. Lakini kidhi e court, kata wan ka wat file documents e court mar children, ok charge pesa mora. Obed ni file case, obed ni file affidavit, submissions and everything, children cases are free. Yes. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni pesa ichulo kaluwore kod pek mar case, kose kaluwore kod ang'o. Inyanya to mago ma ichulo kapok ichwalo bura e doka cha. Magi gin weche ma jopiny owinjo bed ni puonjore. Inyanya te juma ma koro puonjogi koluwore kod chike. Koro chike me waluongo ni Advocates Act, Remuneration Order. Kaki neno mana government niga gi salaries and remuneration, you know. One be chik ngiso wani case makama ichajo pesa makama. Case mar defilement, case mar law ing'io ka en case mar law ing'io value of the subject matter. Lobno kiuso onyalo yudo million adi. Alafu ikete against the remuneration order nikech owacho ni ka case value of the property romo from 1 bob to 500,000. I charge pesa makama on the lowest or on the highest. Yes. Koro okwa chuoge wiwa. Waluo Advocates Remuneration Order, and then it is an offense to undercut. Okinyal go below what you provide, and also you cannot overcharge. Kamane kakatimorega. So it depends on the nature of the case. Succession nigi pesa ne, children cases nigi pesa ne, ELC magpudo nigi pesa ne. So we are guided by the remuneration order. Yes, so not all cases are the same. Yes. Matende ni kichulo case ni siamoko ni chulo pesa ni case machielo kichwalo to pesa ni nyalo bedo mopogore kaluwore kod nengo kata weight mar case makama. Mar subject kata weight matter, the subject matter. Kawuono nyalo bedo ni ngi case mar eka achiel. Ibiro chulo 100,000 kata 200,000. Kinyi ngi case mar eka auchiel ok nyal bedo the same. Nikech wang'iyo value. And then the mti ma ok nyal determine ascertain the value of the subject matter, especially koro case kaka mare ma wachni nyathi ok nyal go nengo nyathi donge. Koro ing'isi ni children cases inyalo charge kama, succession inyalo charge kama.